Jotelo mag siasa e kaunti ma Nyamira onyiso jonyuol mondo obed motang' kendo rang nyithindgi malong'o e kinde ni makoro gin e rusa ka giloso e kinde romo moro manobagie kadak ma Kabira kod Gucha e kach od bura ma Mogirango West kod jaod bura ma kaunti Nero Jerusa Momanyi gi jaod bura ma Mogirango West Stephen Mogaka ochiwo ywak e wi medruok mar lal mar nyithindo kaeto bang'e iyudo ka giwito ngimagi. Jotelogo bende okwayo apisa mag arita mondo otim tijegi e yor ratiro kendo neno ni gitieko tiyo kod yedhe mamero ji ma jopuonjre donje e kinde ma ginie rusa. Jopuonjre to kwa mondo omi oritre kendo obed kod luor mowinjore. Jukumu lenu ni kulinda watoto, na mnajua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko, lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Mimi nawasihi tu wazazi, watoto wetu wakirudi likizo, kaa karibu nao. Peleka watoto wetu kanisani. Peleka watoto wetu kwa counselors na wale wazee ambao wako. Watoto wetu waanze kujifundisha busara ya wazazi wetu na jamii yetu. Erokamano.